gik ma Raila yierogo ma mondo mi kik ji tigogo, Raila kata Azimio neno niya kok oti kod gigo ni mage joma miyo sirikal ni ema miyo timo gik motimogo, kod kata mana yuto margi kata mana funding bende wuok kuom KCB nini. And again, apart from mano, gima Raila timono en gima osetimore pinje mamoko motiyo, to gima timo kendo no bende nomiyo Uhuru Kenyatta nodok chien mowacho ni wamany nini Raila Odinga. Piny dhi marach nikech economy koro ne dhi marach, gik moko chung, ngima tek. Koro gik ma yierogo, ng'ama ong'e siasa adier kata ng'ama oseneno gik matimore e Kenya nyalo neno adier ni mago gik ma bedo kod impact economy mar Kenya. Korka kori Beatrice, in kaka Senator Mogwel, nyaka sani Safaricom, KCB kachiel kod mano gazet mar The Star, bende en gima kare kinyiso jopiny mar mondo mi ochunga tiyo kod chenro makamagi. Wang'ni wanyalo wacho ni berbere ok omulo gik madhi korka chiemo kalore ni mar higni mose